dongruok mar kor gwenge kata devolution tinende yuarok mapek osebedo ka ni county mano ma Siaya kind governor kachiel kod jalupne yande ka indika ni ko achiel kuom apisa madito mane ochung'ne kom mar board man ndiko ji tich county ma Siaya koko moro nochako neno kendo wawinjo na kaka weche ne chalo nyakwar Mgajwang' e kandani. Adonjo anong ka gavana pok ochopo, anong ka mbunge ma Lego Usonga be pok ochopo. Abet piny gavana biro to gibiro kod mbunge ma Lego Usonga. Bishop manende tayo nyasi iluongo ni Bishop Haung. Bishop Haung oluongo Mheshimiwa Tandi. Mheshimiwa Tandi obiro ochiwo message mare mar kuyo. Aito luonga. To bang' luonga I recognize jodongo mantie kaka gavana, kaka kanisa, waziche mande ntie kod jok mane obiro wach kuyo. Abenda kelo kuyo mara makende. To kata mana kapok awacho wach mora mora. To kijana ma Ward Migori, Ward Homa Bay, not Migori, Ward Homa Bay. Apo mana korengo bubiro bo maya microphone. Bang' maya microphone to jo piny manendo biro iliel. Orengo bubiro okelo Lwenj matin ka temo no mondo maya microphone. Bi tungni obet kanyo matin. Aito bang'e kwe oduogo betie. Gigi otimre, rowere yware, jo piny ng'ur iliend chairman ma Public Service Board. To Orengo bet piny. Mane governor. To enie umbrella. Mana kama nyakwar Mgajwang' nikech saa walidho ni mana bathe matin. Mano jalup governor Oduol Denge tok koko mane oneno eliel mar iko mane jakom mar board mandiko ji tije county mano ma Siaya e gwenge mag Lego Usonga kono. Jay Bonyo mai county mari to ma ok en chakruok mare. Inyalo paro MCA ma East Timbo Ward Francis Otiato. Yande ogwelo nyaka jalup governor gi committee moro madundo manalose county assembly mar ng'iyo wach mar koko manitiere ni. Bende ji adek mamoko nyose dhi court kendo mako bura. E wach achiel nogo ni. Weche thoth. Siaya kababa. Sato tin. Siaya kababa. Kamane kaka wadak. Tapadhi VOJ Lwenj manie kind Governor James Orengo to kod jalupne William Oduol. Kipeja to wiena wach ni en lweny mofuwo. Kwa ng'wono kuom tiyo gi wach makamano. Nikech kiwinjo chakruok mare to bende ewuore ni to magi bende gik ma ji dibed ni koro mako kuot makoro chopo nyake liend ng'amuluor kaka Dr. George miketho liende miyiko ka ng'ama onge jodalagi ni ringo gode bur nikech jo siasa okelo lweny e liende. Taparo ni gima nyotimore liend Dr. Chochono onego bed puonj makoro nyaka dhano mora madeo Siaya chom governor ter to kone ni governor nyaka kore sort out mess matimore county. Ogol koke. Ogol koke. Ongis leadership. Yes. Nikech ka in governor to deputy ni iwacho ni tungi. Ang'o mamoni luonge tikete piny tikone ni in deputy governor. Katiba wacho ni tij deputy governor en achiel ariyo adek. Adwa ni tiji. Kaka uwinjore, kaka katiba wacho. To governor osiem jogo moluore mondo konegi ni kamora mora mudhie dhi udhi tich momiu ok tich luongo ninga ng'owa jalup na kamora mora mauntie. Nikech gima timore Siaya VOJ en ni Oduol Denge osebedo agenda makama governor nitie MCAs wache MPs mosiepe governor maloro governor wache jochwak pap bende wache jiodhi eliel tiwacho Oduol Denge. Jiodhi kuma governor yawe project tiwacho Oduol Denge.
gimiyo Oduol chale ng'ama koro nigi mbi malich siaya kanyo makamora mora ma gavana odhiye Oduol ema nyaka go mbake. Gitimo marach nikech sama giwache no to kata bede mana no Oduol edwa nyenyekea kamoro to koro tok teko moro en godo idonge ni kama gidhie tane magitimo ang'owa anemo bed agenda Oduol ok onego bed agenda masiaya. Agenda masiaya onego bed maendeleo. To ka nitiere chochni to nitiere instruments gi processes ma governor nyalo deal godo ang'owa gi weche Oduol. Kata kapo mana ni koro Oduol wacho ni weche man godo gi governor ok nyal winja, county assembly nitie to kendo county assembly no luonge. County assembly nyaka ket jogi piny nikech gine magi oversight the executive. To konegi ni koko muneno gone miyo jo piny bedo gi kiawa ewi dongruok mora mora manuketo negi nudwa timo negi. Ang'o monego to rachne ni county assembly tema koro nitiere jolondo wach moko magin kamora mora ma gavana odhiye wabro deal kode wabro kone nang'o ok kony jasiaya. Ok konjo mano chung mondo modhi gone James Agri Bobo Orengo kura. Governor nyaka show leadership. Oluongo Oduol makata ko Oduol otamore to wuog yoko kutko ni bas na luongo deputy na to tamre biro koro kaka an the boss ma action makao nikech governor nigi teko. Onyalo kone deputy na ni in koro nikech na temo luongi mondo wawach weche gi titamori kora decide kama. Ten gimitime yo maler ma japiny bende no oyo no mi deputy governor nafas mondo bi owach weche maenego mondo githegre to dagi. To Oduol bende nyaka manye governor nikech bende awinjo nitiere mindni moko ma bende korka kore bende timo ang'owa timo. So nyaka ging'iye ni to noyier wanang'o. Erokamano ahinya. Fred ang'ini satin boyewi wachni en wach momako dho oganda ni wacho ni oganda Luo mane ogo kura ne katiba ne manokelo devolution ni karomgi to weche matimore e county masiagi ma bende en simba siasa mar jakom miluongo ni father of devolution okel picha maber. Ok en okang' mokwongo ma waneno ka governor yware gi deputy mare. Nwaneno kinde moko Machakos ka Alfred Mutua ne yware gi deputy mare. Waneno Waititu kane yware gi deputy mare. Gin ywaruoge mosebedo mang'eny e counties mopogore. Mak mana ni gima governors wigi wil godo ni oriwgi gi kar yiwgi gi deputy gigi ma ginyalo timo kod gionge nyaka higa bich rum. Onge giminya maparo ni katiba noneno kanyo maber ki samoro ng'ato nyalo manyo deputy ne mondo kal go daura to kose kalaura kocha mose gone ombulu to ng'iyo okawach kamano nikech podok anwang'o hie gimilaro siaka podok giwacho ni maber ni timore e yonget manyocha ne gininde ni gimilaro taparo ni ntiere gimoro koro gimilaro ni jogi emong'e. Mar ariyo samilaro gini to dongruok weche mag dongruok ema hinyore jopiny ema hinyore nikech yido ka koro maino mathoth monego bed ni kaw ikete project mag development ok oket kuno ka ruedhi yware. Kora paro ni en gima party leadership mar ODM en gima koro paro ni duond buch ODM kotelne gi office maduong' mogik nyalo koro ywayo jogi mondo mi gibedane kodgi mondo giwinjane nikech mae noyiergi kani gidhi implement manifesto margi to bende gi mar party mondo mi gigoane mbaka giudane ni to ang'o matimore. Mar ariyo kata mogik en ni penjo ni to the role mar senator Masiaya en ang'o nikech ntiere senator Masiaya ne nyalo bedo jathek e kind jogi ponono ni en gigio kata lweny mantie kama ok odhi donje nikech iro ka ndalo moko kane ywaruok ne ntiere to senator Masiaya ka gini otame to nyalo kata mana kelo motion mondo mi gigwel senator ma gigwel governor Masiaya mobie senate moler nto ywaruok man koni mane kinde gi deputy nikech ne neno kata mana kinde mane wantiere gi Embu kucho ywaruok no oduogo bet mang'eny ma giko tido ka impeachment moko chak duogo wuok e gigi to mana kaka senior wache ni wawacho ga pile ni ka ok ochuni
to kilose mondo bet ne king'iyo gigi tetido kaliel gigi mora mora matimore iloso kumo Oduol chalo gimo Oduol ne odwa chuno governor Masiaya gi joge kora paro ni gima nyaka timre ka en ni development gi pesa oluoro koko kama lweny nitie dongruok ok bedie mana kaka pesa oluoro koko ne kaka dongruok bende oluoro koko koro onge gima osekethore jogi nyalo bedo piny Oduol gi lange gi governor to kotamo gi taparo nyalo gika makata mana jakom owuon bende koro ne gima timore mwal mondo luong ruedhi ariyo gi mondo mi Josiaya onwang' ratiro manomiyo gi gocho ne piny owacho kata mana party ma ODM inyalo paro ndalo moko ka county ma Kisumu county assembly ne nitiere lweny momoko donge party nodonje so party nyaka donje kata ka jakom poko biro mowacho ni koro ma county na party mokwongo nyaka summon ji ariyo gi to penjgi ni en ang'o matimore Siaya nikech noyier gi otiko mar ODM nyaka gibed ni gin responsible to gi report to ODM to kata county assembly party ideology mare which mag devolution and even county assembly Masiaya bende ngene gin giratiro mar luongo governor to gima dhi mbele ni to aparo ni MCS bende okonego kaw side nekech ka gikaw side kata gitenore to gidhi mana medo chwalo yien imagine Oduol bende ka en gi samoro en gi lek mar kech kana winjo kaka nowuoyo chien kacha nodwaro mondo mi olwar komno en ni samoro bende nyalo bedo motang' ok nyalo laro kom ng'ama ngima ti ong'e no dhi laro 48 laws of power yakora ngajuma mane kelo koro gi kumar twak ma okinyi makawuono okabi mi wuothuol nikech pano ni saa beto ng'ado wa joma dongo miwa dakika okay dakika achiel kwa East Africa erokamano VOJ an matieko godo ng'ato nyo wachona ni saa miuso tong' e chiro kiki chak dhawo e chiro madwa bego jothurwa kiuso tong' e chiro kiki chak lweny e chiro kanyo erokamano tigiwi mara mogik oorni mos koa kuom James Ayeko majalony e wacho menda ooronu mos te owacho ni kinde machielo ku kalo karuta kanyo oyengwe kanyo to wach mondo rito gi rabolo mogik en ni kineno ng'ama ni duk minanga mondo irwaki to en duk tigiwi jaustong okel lweny